E kinde ma jopiny e kar chungo bura ma Ugunja ikore ne yiero madundo dwe manyien, ng'wela rokomno koro medo mako mach kendo ywayo jochung' ka jochung' mopogore medo donjo e rakruok ma kamano gi lek mar chope debe. Duond bura mar United Green Movement Party bende koro owalo Laktar Benson Obol kaka jachung' margi e laro kom od bura ma Ugunja. Kanoloso e sach nyasi ma sidho ayanga jachung' margi, ogai mar duond burano David Maraga owacho ni gin gi yie ni jachung' mabiro fwadho bandera mar UGM ema biro yombo e yiero ma Ugunja dwe manyien, kokwayo jopiny mondo osire lwedo. Jatelono bende nokwayo duol matayo yiero pacho ka IEBC mondo bi ota yiero no e yor adieri kod ratiro. Party have agreed with Dr. Obol that when he is elected as member of parliament for Ugunja, he will serve the people of Ugunja in a free and fair manner. Imadoro singonu eni kawadi mbele kanyo ngata mabrodoro chungo tiko no mar UGM 1 year wa team e county koni. Ago erokamano ne Chief Justice Maraga mobiro kendo kod jo United Green Movement Party mobiro duto mondo okonya. Jo Ugunja sani koro mor kendo ging'eyo ni ginyalo yiero jatelo mabro konyogi ka gidhi mbele kendo ka gikonyo nyaka jogo mabiro bang'e, nyithindo mabo biro koro nyalo mor nikech osemigi nafas kokalo kuom United Green Movement Party. We've just launched the campaign for the by-election in Ugunja as a United Green Movement Party. We are supporting Dr. Obol, who is one of the aspirants for the position, and we came here to launch this campaign. We are happy that the people here are very, very warm and they are supportive.